ngama yudo opportunities in national government. Rokomana nya green Odera sa oro mokanyo sario wadaka wiyo masani ka waduogo waranga ne pek mar ngima yot mar japiny chulo suruni dhi bedo mane ka achiel koda ka weche mopogore ma dhi bedo kanyo kadonjo iwinjo kanyo weche go mag ot kata mano wach kache Klaus no mano mar 11 kata paro mano mar 11 paro mar chik omenda gini makoro Uganda bende wacho kanyo jondik ji tich kata employers dhi bedo kacha ka chudo atamalo 1.5 ni mago mag housing levy ni tiende nango nyakora moge jongwa ka wiyo masani ka waduogo twak dhi nyime wantiere kaya kod okil kama loka green Odera watu akode kuwuok e studio kuwuok e county mano ma Kisumu odiochiengni ma kawuono kikidhi mabor ikete mana kar kae ka waduogo kod sigana no man los kacha kod Millicent Adhiambo mondo mi wawinja nene ni pek mar ngima e jodak ma Ubunga e county ma Kisumu gen mage to pach gen mage kotenore kod chal mar uchumi kod nengo mar ngima makoro bende sani oidho science ario mar okinyi sechego mag Afrika ma ugwe wantiere kae county ma Nairobi kama wakilo leno ni achiel kachiel chenro mar upiny wakawiyo masani. Kanyiero kod mor dhi nyime inde mbone nadwa bedo lawyer kakoro piene mininde okinya ban weche mopondo be medo ng'eyore mushende dwa participation ni winjo pesa na mise cham oingo yie nyaka garus combine to kwe kethore kind ji ona we wanamgwenya sisi onjaore ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony yani mtaani sani ji tema pek nyar kochia ticha beach ka ticha beach saa 1:45 otieno. Semana chake na kuromoga jwang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tera gambo na medalau hasei korama hane dalau utasei korama era lumina nani era lumina nani tutizana na mama Egesei FM kwa mara nyingine tena tumekuandalia Egesei FM Bodaboda Summit, hafla ya kuwaelimisha wanabodaboda jinsi ya kujiendeleza katika uwekezaji, ulinzi barabarani na afya yao. Mkutano utakaofanyika katika soko la Rigoma Market, Kitutu Masaba, Nyamira County, tarehe 22 Juni mwaka huu. Njoo ukutane na watangazaji wa Egesei FM na washikadau wengi
wafungiwa sekta ya bodaboda. Mziki utaporomoshwa na Manpepe Sagero na Avago Sabusia Extra. Egesa FM. Nakora mogi jong machiegni osekawiyo masani kendo wadhi nyime kod TWAK. Ka odiochieng' ma kawuono wadanono kanyo pek mar ngima osuru ni kaya kod paro mar chik omenda. Jopiny ochom kama chalo nade. Pek mar ngima nyakora mogi jwang' bende koro osekelo chandruok mopogore opogore ne oganda ahinya. Bende jogo kaluwore kod singo manochiw kata kod sirkal mar Kenya Kwanza. Millicent Adhiambo koro dane mondo mi wane ler kochokonwa pacho oganda mano e jodak mago mawuok e kaunti ma Kisumu mane gweng'no ma Obunga. Ka koro sani wadarangana ni pek mar ngimani kobiro kaluwore kod singo gi en gimoro ma oganda nyalo bedo kata ne wach yango. Ang'eni pod wadhi bedo ka waloso mathoth ka winjo sigana ma kamano to thor wach ma waloso odiochieng' ma kawuono en paro mano mar chik kata pogruok ewi paro no mar chik omenda ma bende sani dhi donjo kacha ka koro idhi chak go ombulu kendo TWAK mano kachako gi klaus mar 25 nyoro gik kacha klaus 24 kano go ombulu mogik otieno manyoro kendo kiny ma kawuono saa 3:30 klaus 25 kata paro mar 25 dhi bedo kacha ka ilute ombulu odiochieng' ma kawuono. Jod bura kokadho gi duto tiende nang'o ne jopiny. Millicent nolimo kar dakno ma Obunga kendo koro sani omiyo wane chal mar wach an ka kod grino Odera e dak e kaunti ma Kisumu ang' okono mathoth kaka okil Kamaloka kod janon weche mag siasa wawinjane sigana. E boma ma Kisumu walimo moko kuom jodak kaachiel kod johala ma Obunga maywago midhiero magikaloe kalure kod bech mwandu mamedo idho pacho kae chakre ne tend piny manyien kaw loch. Johan Duka Celestine kod Nevi kaachiel kod nyawadgi matiyo e pong Karen wacho ni geno koro oselale ohala ni mar bei mag mwandu magiuso medore piny maru kendo kamae kaka gilero pogruok e nengo ngima sani kipimo kod iga mokalo. Gi pesa manawero go chon gi sani opogore nikech skari bechi omedore ogore almost double 25 kg no wawaro gimoro 4,000 nini 3,000 4,000 sani en gimoro 6,000. Chon kono waro mogo 2 kg no uso 100 mane wauso matek ne 120 sani wause 240 mama no dhi twice gimoro moro medre kata tissue no wauso at 15 sani wauso at 30 even kibrit mana kaka domed kibrit e maonge ne wawaro duma siling 2,700 to kochakore iga ni wawaro duma siling 6,800. Kata mana jonyiewo bende okodong chien e mboro ywak ewi bech mwandu magitiyo godo. Salad chon nanyo higa mokalo nanyo salad lita achiel 150 sani nanyo salad 250 kora kiande koro mal budget idwa kalni ka koro sani manyiewe salad at 250 which means that the salad ni at 350. Don cha pampa nanyo nyaka siling 15 sani kidhie dukura ni inyewe pampa chel siling 40 maingo wa miwa kama na lewni moti maboso godo nyithindo. Mage moko kuom midhiero machandruok mar nengo ngima moidho kelo ne japiny ahinya to mawuok e kar dak mayuto ji ni piny ka bende kata nyithindo bende ok ong'won negi. Chon no uso one bill at odiochieng' achiel but sani nya uso one bill kata one week adhi loro duka nwach omedre to joma nyiepo be onge nwach pesa be onge kidhi wero kawuono oidho gi 100 ka kinyidhi kendo medre gi 100 ivo odiochieng' kodiochieng' nanyalo garego gunde 3 sani arego kata guni achiel chuno ng'ato ni biro kaw nus mar gorogoro koro ohinya to inyo nyaka kastembe ga bende mok nyathi man wanyiewo choncho sani ok wanyalo nyiewo sani mwarego mathisni wachuno godo nyathi ting'eno man to kuber gi ngima mar nyathi nikech maisha motimore ade moridore ni. Ere kaka johala kod jodak rakore kod ngima e kinde ni mar neno ni giruyo piny. Sani kori manage gi pesa ni matin no kori uso gima nyalo dhi ok inyal waro stock magimo kibe uso sani anya uso mana mogo e manyalo uso sani skari mana matindo kani waro kata gik moko kaka sabunde mago sani dhi bedo e stock kaka duka mar demand gi ni low koro chuna kaw nyako duma rego auso negi nyaka mogo moseregi chuth achako pimo siling 50 kata tin to bora ni ng'ato dhi kode oyudo gimo chamo chuno ni samoro kata kirudo gorogoro achiel ichiemo dichiel
nikech samoro in gi nyithindo 5 ok inyal kata chamo oduma gorogoro achiel no diriyo. Ichame dichiel mondo kore koromi gi nyithindo. Koro sukari to koro kanyalo wacho nikech akia higni mana we madhe sukari. Koluwore gi nengo mar sukari. Mae kwayo magiketo e nyim piny owacho. Nowacho maber ni kodonje telo after 100 days to dhi duoko ngima piny. To nyaka nodonje telo joturwa. Ngima ni omedra meda sani. Wayuak sirikal winjwa. Wagomo kata ni kara ne ouru oduogi. Nikech at least kara ouru kacha ne ber nwayudo mogo gi 100 shillings. To sani to koro dhi nyaka 240. Ngima oingo wa sani. Kendo oingo wa matek kabisa. Kamora moro kata korko oduma mawuoye ni kende. Oidho nwa kamora mora. Mane kwayo ma an go ni oduok nwa ngima piny. E seche ma oganda koro oketo wang'e od bura mamalo mar neno ka jo od bura dhi kalo kata kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2023-2024 keto chiemo e mesa koro en mana lweny ne oganda mathoth ka bende ywak nitiere ni mondo piny owacho oyie winj kendo ket dwaro mar jopiny nyime kapok gimedo osigo mapek ne jogo ma oseol kaka ne gisingo e sach manyo ombulu. Kata odoko ni jatend piny pod ochung' kar tiende ni nengo ngima osechako dok piny. Jopiny to pod oramo kawacho ni pok gineno lokruok moro amora. Mae miyo penjo pod nitie ni obiro timore karang'o. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Obunga, Kisumu County. Green Odera, weche thoth wantiere kar kae gi paro mopogore opogore miwinjo kar kanyo mawuok kuom jopiny. Iwinjo pek mar ngimani ka. Jod bura nigi ting' singo manuchiw gi sirkal mar bero chal mar ngima mag jo Kenya nyabedo no chomo kama chalo nade ka gik makawuono gi odiochieng' makawuono ka goyo ombulu e paro mag chik ni dhi bedo kacha karumo jopiny obed gi geno machalo nade podo dhi bedo moridore koso jopiny omed mana rido kanda korka korgi. Cleophas, ang'eyo ni jopiny nyalo bedo gi dwaro mar winjo ntiere geno eyo ama mbele ka. But dalili mwaseneno kod wan jok masomo weche gi kaka endelea kendo wa comment waneno waluwo National Assembly. Gima dhi lokre maduong' e ngima ama e cost mar ngima sani to onge. Jopiny nyaka take a proactive step. To that proactive step en luongo jok mane gigon kura, wajumbe mane gigon kura, mondo wajumbe mane gigon kura owinj ywak mar jopiny. E pacha ntiere pogruok mar paro kind jok manogo kura gi jok manoyier mochopo e bunge. Nikech ng'eny jobunge gi gin ok gin jok ma pachgi kata ka chandre e weche mag economy, ok gin jok ma pachgi chandre e wach mar chiemo michamo. To sani osechopo kuma japiny is not even interested, ok odwa kata no obed go ot mogero mare ama biashara moro motimo makelo ne pesa. Japiny masani man piny mogik dwaro mana ne oket mogo e mesa ama oket chiemo e mesa mondo nyithindo ama nyithinde oyud gima chamo. To seche ma piny bedo kamano, michuno sirikal mondo come out with measures mar izen ngima. Endalo tend sirikal mar Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ne waneno ka ne nitiere measures moko mane okawo kaka keto subsidy mopogore opogore e weche mag mogo, e weche mag mafuta. Mago ok negi kendo jok mane ok understand what economy is, nego en on ki jok moko machama pesa ni chulo jomoko, lakini mano nom ensure ni chiemo olwar e mesa ama ochopo e mesa mar ng'at man piny mogik. Omiyo ng'at man piny mogik ne nyalo chamo kuon gi siling 100, ng'at man piny mogik ne nyalo yudo apigo, ne nyalo yudo an opportunity mar yudo gimoro ma sustain life. Kuma ngima osechopo sani ni, sirikal ok nyal bedo abeda ka wacho no subsidy momono wa 1 2 3 to ngima medo ga mana idho malo. Iwinjo ka jowero ma uso sani wacho ni kawuono kikawo gimoro 200 to kiny dhi medo 100.
to mane luong mar jopiny mopogore opogore kuonde duto ma gintie. Omiyo nyaka wabed luong jobunge mondo jobunge owinj ywak ma wawinjo okinyi ma kawuono kawuok e piny mar bunge. Nyaka waluong sirikal mondo sirikal owinj ywak ma wawinjo, to ma ok en ywak mana bunga kende, ma ok en ywak ma waneno Kaluo Nyanza kende, ma ywak ma waseneno Eldoret, waseneno ka jo Eldoret gi Kericho odhi e maandamano, waseneno ka ji owuok e piny mopogore opogore ka ywak ne wang'iye kaka wanyalo konyo the cost of living mosechopo mondo wane kaka waduoke piny ng'at man piny mogik. To gima jo sirikal temo koso neno, seche ma dhano koso gima gicham kendo ama chiemo ma gikete mesa ma gicham, wayawo opportunity mar insecurity. To kineno reports mwasebedo kwa yudo wan jok mobet e communities mopogore opogore, nitiere insecurity moidho e kuonde kaka Kisumu, especially informal settlement kaka Obunga, Nyalenda. Insecurity okoidho na jopiny jomaricho kendo ero mecho, en mana ni kila ng'ato manyo yo mare mar keto gimoro e mesa. To mondo sirikal address insecurity wan jok matiyo kod obwobi nyisi ne ng'ato kimako bitere jalo bitweyo bodak kata higni 2 to koro ilose maber obwogo ma koro ochako timo makosa kendo. Insecurity en tiere gik moko ma contribute e actions ma ji timo, koso pesa, koso chiemo ema dhiro ji e gik moko mwaneno katimre e piny. Omiyo sirikal ko address chiemo mwaneno sani, gibiro bedo ka gi address weche moko kaka weche mag tuoche. Sani ji tuore nikech chiemo ma gichamo richo, ama chiemo ma gichamo gin chiemo manyalo geng'o tuoche mopogore opogore. Koro ka gi address the cost of living, they will be indirectly addressing weche mag insecurity, they will be indirectly addressing the health benefits ma jowan go kam Cleophas. Pero kama na Green Odera ilere yo makare mano kotone ko sigano ma Millicent bende okelno kata kuge county ma Kisumu. Kama chielo kane pokodhi yo na penji kanyo omenda medi bedi kata kijuogo mag udi atama la 1.5 sani koro ntiere kar kanyo ni mar ng'amo ndiki e tich kapono no yudo yuto mare mamalo kendo en ng'amo osebedo ka chwalo osuru no miluongo kata ni corporate tax. Koro sani odhi bedo gi thuolo mar timang'o mar chwalo nyaka omenda ni mag udi. Kaluwore gi mano paro mar chik ni mar omenda mano ne namba 11 otieno manyoro kinde mane koro twak ma kamano dhi nyime od bura. Paro mano chwal kata kod jakom mochung' ne weche mag finance kod planning komiti ma kamano Kimani Kuria kochwalo paro ni kendo jood bura goyo mbulu mondo mi gino timre. Ineno chal mar wach dhi bedo kanye jondik ji e tich ponono wadhi neno gino mane timore ka jok moko iriembo dok dala tije rumo jomoko bano piende gi loro kembe gi dhi e pinje maoko maginya bedo gi lwasi moro makare. Atamalo 1.5 ni wang'e maber ni kinde mokalo sirikal mar Uhuru Kenyatta paro ma kamano nogol kendo nen mar omenda ma ijuogo e udi ne otere kache do kendo do no chungo. Sani atamalo 1.5 ni oganda moyo 12 osichwalo paro gi bende do kacha wang'e ni kore wigi duto gibiro kwan moro modok piny to paro pode mana chiel ka gikwedo paro ni mano mar chik mageto ne ochok siling mageto mono chok atamalo 1.5 dwe ka dwe e osara mano ma ichulo ng'ato. Koro jatich chule kachiel koda ka ng'amo ndike tich bende ing'ado osuru machalo kama. Tiende nang'o? Cleophas mokwongo wacho 1.5% adwaro nu wapar niya mbaka nino from 3% bodok nyaka 1.5%. Nikech giseneno the kind of position ma jopiny nen go kode. Mokwongo e wach tax mar udi. Gima nyaka wang'e, penjo ma nyaka wapenj en ni to be 1.5% en tax kose en savings. Nikech kiduoko penjo no to gimoro amora dhi make sense. Nikech kiwacho ni ji ni gol 1.5% mar pesa mari michamo, basto jotich ama employer mari ng'amundi kitich be ogol 1.5% mondo ama yuto moro mondo o contribute to the iluonge ni housing fund. Housing fund ni biro miyi nafas mar yudo ot in a few years, biro miyi en mbaka ama strategy ma sirikal ok ogoyo e yo makare. Nikech ka en tax to koro ibet ni nyiso jopiny niya
pesa ni ibro tiyo go yudo ot, ama ibro tiyo go kaka security, ama ibro tiyo go. Sani needs mag jopiny en ang'o? Sirikal maber oripo bed nosebet piny bogo mbakani. Needs mar jopiny en ang'o? Jopiny dwaro gima gichamo, kose jopiny dwaro udi. To be gisebet gi jopiny ba giwinjo paro mar jopiny e wachni. Nikech gimomiyo mbakani oduogo to 1.5% en reception mar 3% no pink gi joma ng'eny. Kendo waseneno ka cases mang'eny osetere court e wach ma sani ikalo e finance bill. Omiyo en an evidence ne jo sirikal ma tiyogo sani, sirikal ma tiyogo sani, ok en sirikal ma en interested e goyo gi mbaka. Gima dwaro no sirikal ong'e en ok inyal bedo a master at everything. Yani ok inyal ng'eyo gimoro amora, in ibed piny tiseamua ni mae gima dwaro notim, obro timre, an gi bunge bla bla bla. Nyaka ibed gi jopiny igwa mbaka mondo nikech ka en saving tichuno dhano mondo timni now. Nikech saving onge moro michuni, donge saving en yiari yako i decide ni an pesa na mayudo en pesa makama, tadwaro tero pesa ma adwaro akan pesa makama. To ki en tax ting'iso ji en tax mitimogo kama wado improve go kama kaka kidonje e yore mag petrol miuso sani nitiere pesa moro ma itiyogo specifically for road maintenance. To wuondo ji ni pesa ni wabro tiyogo mondo wami ji ute higni 7 higni 8 to there is no structure, legal structure. En gima dwaro ni jopiny ong'e malong'o nikech Raila Odinga pingo nini wan jok mosomo bobet piny ok inyal loso housing fund tikete finance bill national hospitalization fund ma itiyogo e yore thieth. Ok inyal kawo gimoro maduong' kaka national housing fund tilidho inyume e finance bill mar higa mondo iyud yore mag yuto ama yudo yuto e yo mang'wech to ionge the main structure moripo bed niya haya mae waloso housing fund ni biro bedo collected kama to bang' higni makama ibiro bedo yudo ama you are qualified to timo 1 2 3 nikech wapenji gima jowinjo nyaka penj sirikal qualified ni higni 7 ama higni 10 ka sirikand Ruto osewuok e sirikal ma japiny osebedo ka contribute pesa ni for the last 10 years obiro na aya koro miauru ot to sirikal moro mantie to onge structures moko mwawacho kaka mapimo kinyi. Sirikal no biro yudo pesa ni kanye madwoko ama machiwo udigo. Emomiyo nyaka wabed gi structure malong'o mar ensuring ni housing fund ni kata kidwa kale, number 1 public participation, number 2 otere bunge, number 3 ntiere kaka iwacho no ochakre ka nyaka ka board nka mabro luwo 1 2 3 maka gimoro tim yudo board mwadhi to wakili Green, gigi duto nosekalo stages ka duto kendo jopiny nodu thuolo mar golo parki bang' ka ket paro no mar chik bende e od bura mondo mi oganda bende koro jopiny yude thuolo mar golo pachgi ne gintiere bo Nairobi karka e counties mamoko bende ok ka ne gichopo kata oyo. Kata kamano en ang'o minyalo wacho sani mbaka mane modong' ma inyalo go e wiye ka koro jod bura ero koro sani kadho paro mopogore opogore ka odiochieng' makono gichako gi paro mar 25 mano ka irango paro ni mar chik mar omenda. Mbaka modong' wanyalo go e wiye kae en mana ni I'm suspecting kina an gi geno no seche ma finance bill ni biro kalo te mana kaka waseneno ni ji mang'eny nyaka employers ji mang'eny biro ringo madhi e court mondo chung operation mare ibiro chunge e yo mang'eny to mana kaka ne waneno ka Uhuru noteme modhi molwar e kaka mae be wan gi geno biro lwar nikech magipenjo makipenje e court bipenjo kisheria to onge duoko moro malong'o then wadhi neno ka court biro miwa duoko kalure gi penjo ma oketi court mane mbaka kende modong' in National Assembly sani kiwacho giduoko ngin powers mar loso sheria mora but gima ber ni court bedo ng'at matego sirikal gi jok ma sirikal rito. Omiyo waneno cases mang'eny biro bedo file wach housing levy ni to nitiere possibility maduong' kabisa mondo court with that aspect of the finance bill kamano. Ero kamano ahinya wayudo ne ote mar nyokar kae mbui mar Facebook kod mano mar SMS wado gi kanya achiel mondo mi wakadhie ma ote mantiere kar kanyo madonjo no kache mbui man SMS ka koro wacho kanyo ni
nitie ote wacho ni ma Joshua winjo eyo makare kata kamano nyayudo ote moko achiel ariyo adek mano SMS odonjo kanyo wacho kanyo no yawre ma Dave Okunya ma Osingo Migori owacho ni gima ng'eyo en ni nyaka wasol osuru mondo wager Kenya. Wacho Cleophas gima wasebedo ka waneno ka joma yudo pesa e mbui owacho ka gima waseneno ka joma yudo pesa e mbui lando kaka giyudo millions of money koro ok ane shida ka gichulo osuru. Ngima magidako kacha wakile ngikonwa ni ochalo nade. Dave Okunya pod dire kar kanyo wacho ni neno Migori County ro kamana anya sirkal nyaka many yo mar duoko ngima piny. Oluoch Polaudi wacho ni chike mag omenda gi ji biro ywak nyaka joma sirego. Wacho ni wan we waket wangwa aneno kan Mombasa ka. Ero kamana ahinya Oluoch Polaudi. Barak Omondi e ote mogik man ka wacho ni an Barak kan ugonja to awuoro sirkal masani wan wasedok e Moi nene wasedok e Moi nene koro watiuru mana matek piny omer bar Nyasaye nitie. Ero kamana ahinya mano Barak Omondi. Aya wach mane Dave Okunya bende wacho kar kacha mawuok Osingo Migori County wacho sirkal koro nyaka many yo mar duoko ngima piny sana bech basic commodities kanya kama kelonwa e weche mamoko magino wacho moka watieko godo twak okinyi makawuono kantiere kod Green Odera. Green kangidu thuolo mondo miang duok penjo ma joneno bende osioro kar kae gi paro ma bende gigolo ange wache sama ngiduoko penjo ni jogo mayudo yuto margi duto kuom gigo magiseuso mago duto bende mangineno kacha turnover mantiere kacha kinda $1,000,000 nyaka $25,000 bende koro dhi bedo kacha thuolo miwacho kanyo ni gidhi bedo ka gichulo gidhi bedo kacha kod osuru ma bende gidhi bedo kacha ka gigolo paro makama kiwacho ni magi bende e jogo mantiere kacha SMEs kata ohala matindo tiende nango ka iwinjo kanyo ni SMEs gi osemigi e budget man Orlando juma mokalo omigi kacha $13.7 tiende nango in ka inene ni jogi monego bed ni ijuogo omenda kata jogi monego bed ni miyo lwasi makare mar timo ohala gi yo moro makare sani be koro omenda magi choko wacho ni bracket bende koro chako medi jogi koro dhi bedo kata ni githoth sirkal temo timo ang'o e kinde monego bed ni gijiwo ohala matindo gi mondo mi ojiwre kendo mi gidongi. Green Cleophas ero kamano kuom penjono mokwongo aneno ka ng'ato ondiko e duoko ma wan go kawuono gokinyi koro waketre kuom walema wamed lema ok apar ni lemo kende oromo golowa e bur mwa medo donje kendo mwamedo donje piny lemo ber kendo jok moyie kuom Nyasaye kaka lemo pile but nitiere gik moko ma Nyasaye dwaro mondo wan wabed piny mondo hold sirikal accountable mana kaka wawacho nitiere yore mopogore ma wan kaka jopiny mabedo governed gi sirikal mar Mheshimiwa Ruto nyalo take action mwadhi e court kwa challenge gimoro amora mosebedo kotimo ma court koyie kodwa ni gimotimo ok otimo e yo makare mondo magi e contributions mwanyalo bet ko lemo ber nitiere gik moko mang'eny civic education mbaka mwagoyo go jopiny okinyi makawuono mondo jopiny ong'e teko ma gin go kaka jopiny ginyalo bet piny magi los riwruok margi magi dhi e court magi challenge decisions moko mwaneno ka bedo made magi challenge finance bill mano emamiyo participation ilano emamiyo piny bedo governed e yo makare to give up be wacho ne an kura wend wet Nyasaye ing'e nan ang'eyo ni Nyasaye ni seche moko ok chiw duoko e yo mapiyo omiyo kik jopiny chandre nikech giwere lwet Nyasaye wan go opportunity mar challenge the decisions ma wuok e parliament sheria moro amora moneno ka dhi hinyo jopiny ama dhi medo ketho ngima jopiny e yore gima giyuto nyaka water opportunity no mondo water e court omiyo kik jopiny ng'ad bura ma wach no wan koro walogo lwetwa
waketre lwet Nyasaye mondo Nyasaye otim kodwa kaka dwaro. Nyasaye biro timo kodwa kaka dwaro. Nitiere luongo mabe oluongwa godo kaka jopiny. Nitiere chik momiwa emo makanyo ni mondo watim tijewa ne sirikal manitiere. Omiyo nyaka wa hold leaders mane wayiero accountable. Nyaka wa hold bunge manie parliament sani. Nyaka wa hold Ker William Ruto accountable. To kaka wa hold gi accountable en tiyo gi doho, tiyo gi office mopogore opogore mondo wa call decisions ilagi to order. Mar ariyo en penjo mar SMEs. Ineno account e piny ama e country kaka Kenya ma yuto mare mang'eny wuok kuom jobiashara matindo tindo. Nikech ing'eni king'iyo categories mag pinje, nitiere jok moko ma iluongo ni countries ma are into mining, nitiere jok moko ma are into production, meaning kembe mopogore opogore, to nitiere jok moko ma are a service, they offer services. Kaka Kenya wasebedo praised for the quality of education for services more offer. In fact, kidhi kuonde mang'eny, to one more supply nurses in the UK, one more supply watimo gik mopogore opogore. Omiyo wan kaka piny mar a service nation ma wa offer service, to wang'eyo ni SMEs mag yorewa mag encourage ji mondo donje biashara yor kel yuto, to magi gik ma medo piny dongruok. Seche michako keto targets, the kind of targets moneno kantiere finance bill for SMEs, mano lengowa nyaka wapenj ni lengowa en ang'o. Wadwaro ni wa tax SMEs mondo gilor, because mana kaka ne wawacho kochako mbaka ni taxation kaka yo mar yudo pesa ni sirikal en blada moro ma inyalo yuaya to another level. Nikech assuming ni keto yuto mari te duogo ke taxes mikawo kuom jopiny, iwacho ni jopiny ma jo SMEs nyaka chul pesa marom kama, jo digital creation, content creation nyaka chul pesa makama. Jogo chieng' moro ko ol gi taxation magiyudo, gibiro keto tools gi piny magiwacho na awera go koro kadwa pesa no ibiro yudo kanye. Omiyo nyaka sirikal ni yore mag mwanyalo yudo ama mwanyalo keto piny mondo wayud yo mar yudo pesa ni sirikal ka ok wanyanyasa jok moripo chudo. To yo mokwongo en ni nyaka wang'i expenditure maro. An pok aneno ng'at man gi loan kata to ng'eno piny a country en kaka dhano. In iseneno ng'at man gi loan ma kuonde moko bedo nyaka blacklisted, to pod odwaro nodag ngima makare. Loan dwaro ni we must cut measures moko, nyaka wang'ire. Nitiere trips moko masani waneno kitimo mang'eny ma president wuok, gik mawuok e trips go be ok wane. Pesa moro modonjo ni omiwa bond, omiwa pesa moro mar tiyo be ok wane. Trips go itimo gi atima to bang'e ji chamo kod games madongo dongo, to ok wane lokruok ma gikelo e ngima dhano. Omiyo nyaka wadonj into cost-cutting measures. Cost-cutting measures en niya nyaka wang'i expenditure mar the executive. Kani ng'iyo that finance bill masani, parliament omi million 24 billion 24 mopogore opogore. Mano ka ok ikwano parliamentary service commission, ok ikwano joint parliamentary service mar senate nini, bunge kende, national assembly kende omi million 24, senate akiano billion 24, senate omi billion 8, parliamentary service commission omi 4 billion, to judiciary mayawo courts timo development kuonde gi duto timiyo billion 20 kende. Mano nyiso ni nyaka wabed piny wang'ine to gima kama kelo pesa mane, pesa mane ma parliament kelo in terms of revenue magimiyo magikelo sirikal. Judiciary kelo pesa mane. Ok wanyal kawo nwa pesa ipoga poga nikech ji nigi powers mag pogo, to kidok piny in terms of the contribution ma ji contribute ni economy, because something like SMEs kelo taxes mang'eny no sirikal moloyo kata bunge in owuon. So understanding nyaka bed ni bunge yudo 24 billion
to judiciary masab Kenya mzima man urikubedingero courts na neno kazi sani mulur honorable Martha Kaungwe oseyao court maniala moro otero nyaka court usigi 20 billion ema judiciary be idwaro do otiko omiyo maemba kama wagoyo to nyaka wapenje pesa mwandike budget kaka budget 3 what is the nadi mar loko ngima dhano ne giwacho ker Kenyatta mose wuketi ne tiyo ne kawo loans mang'eny sani kuonde ni loan ma Kenya kwanza osekawo kocho gol chakre ne gidonj e tich dwe mar 8 en 1.something trillion iwacho no oluoro Uhuru almost diriyo amadi mano nyaka wabed piny kaka jopiny wapiny to ng'ani be en gi lengo mar improving quality of life mar Kenya man piny mogik ose ena waonge pesa wadwa timo kama wahol pesa mano oket in development dongo duok pesa development piny out of 3.something billion owuoyo in development aken noyudo 270 ama 300 billion mano manyaka obed piny wapenjre ni to be mwa loso go budget ni gik moket kanyogo be gin realistic to be ginyalo address challenge wa kineno report mar control our budget mane wacho ni pesa mabiro do wasted ama maybe lost to corruption every day is almost 600 million ma pesa makodo piny mwa piny pesa kimonjo piny ang'o pesa ni kuom keto iluongo physical management bo bet piny bo organize Kenya maber kaka loan moko makawo okori nyaka but jopiny udo okoikre penjo matek jopiny nyaka penjo matek jopiny nyaka hold jok mane giyiero accountable mbaka magore sani akeno umed jomage pesa aken jomage ma allowances mano okin yo mar yudo pesa yore mang'eny ma sirikal nyalo tiyogo mar yudo pesa nitie weche mag mafuta ma pod onindo Turkana nitie weche mag pi mano yud pi the biggest finding man Turkana the salty one nitie sirikal poko yawa wang sirikal poko beta piny kila ng'ato donje sirikal gi lengo mar no mondo miya mondo gikaw to gidwa kitu wakili Green Odera wadhi kama koro wadhi ka watieko kendo koro ka wadatieko mana chenro daer mondo mi iket na rapim ni nyaka sani demokrasia mar duon buche mantiere kacha e od bura e kinde magi TWAK kod gik mopogore opogore magi timo kar kacha ikawo gi e yo machalo nade nyoro utieno nwa winjo kanyo paro ariyo mawuok kuom joduro mane kwedha achiel kendo ma inyamo yo mana pachi John Kiari mano jodbura ma Dagoretti South kane loso kacha od bura owacho ne opuoyo oganda ni oganda osechako neno ne adieri content creators gonego bed ni bedo e kidieny moro mar professionals kona neni bende ni gimoro manyalore keto content creators digital content creators machalo kama kata jogo malombo oganda e mbui ka giloso tuke mopogore opogore kacha e mbui mondo ket gi kategori achiel machal gi accountants machal gi lawyers kaka unu kil kama loka kachel koda ka jalonyo weche mag uchumi jogo mosebedo kacha ka ing'ado withholding tax no mano maromo kacha atamalo 5 gin bende koro ket gi kar kanyo John Kiari ne oyiere kod paro mar chik makamano mar ng'ado gi osuru no kae to bang'e nitiere jaod bura mag Dhunguri mano kineno wa Mushomba mabende ne oloso e TWAK achiel nyore od bura gino mowacho ni keto jok ma ikgi nitiere piny mar 35 mabende gine thoth jogo matimo weche mag digital content creation gi en paro moro ma orem kendo ok en paro moro ma orwako en kaka jaod bura e kinde gi kineno ka jaod bura bende koro chako golo paro mopogore opogore bedo gi paro mopogore kotenre kopogore gi mano mar jatendi e duon bura onego kawe yo machalo nade ne waneno Elisha Odhiambo jaod bura mari magem bende ka ogoyo ombulu ka owacho ni en osiro paro mar chik makama awinjo kanyo kata ka oganda ne loso e itwa ka wawinjo kanyo weche nok ni makare e od bura mano tino manyoro kaluwore gi pogruok mar paro mapono no Elisha Odhiambo bedo godo gi jod bura mamoko mabende ntiere Azimio inyalo pime rapim mane ka imiya gi wach mari mogik okinyi makawuono Clopas to awacho Mike Luoro mamiyo office mar member of parliament Come on. Jikaka John Kiari are a disappointment. Gin which quote.
to the youth of this nation. Gin which put to the youth of this nation, okay, number one, John Kiarie, no benefit from the same platform Masani Odwaronji or Chulia Pesa. John Kiarie was a member of a team Mane which on Radio Killers. They had a show, Moromane and apparently in TV, Kadilosogo comedy. By that time, John Kiarie did not think that it was fit. Amandalo no can carry on the chul tax. But Sani on content creator will be a category mar jokma hone their skill bosomo method modern. Number one, gimanyaka wapo. We must distinguish amanyaka wapo between content creation called content creation called nini called jokmosomo their or some of their skill over time. Come on. Okay, at no point can you put those two people relative content creators that be the relative accountants that be the even though sometimes content creators make more money, they also pay some money moloyo ukinde moloyo professional. But the fact ni onge sheria moro mane wawacho ni nyaka wabed gi sheria mokwongo ma igno ma define who is a content creator. Okay, Green Odera Facebook account ni achiel moro momi nyero cha is considered a content creator. Nyaka wabed gi sheria ma define niya mokwongo content creator en ngama kama en ngat ma yuto ne social media obedo structured e makama nyaki bed gi that structure omiyo ji koneno ji ka John Kiarie ka wuoyo e bunge to gin ye jok ma have benefited the most from the content creation sector mar this country in which quote in fact en ngat ma should not even get an opportunity to go back to parliament. They are a disappointment to the youth of this nation, and they should not be given an opportunity to talk about serious matters like what we are talking about now. Kamano wakili kawa tiyo kokoro. What you call a lokrok mar paro, ama bedo paro, mupogre party leader mari. Number one, gimanyaka wayie ni wabunge ni demokrasia mar choose ama mar yiero kuma gidwa chung. To waneno ka Gadhoni wa Muchomba opogre gi paro mar jatend. To wadwaro dhano opogre kipogre gi paro mar jatendi ama pogre gi paro mar party mari. It should be on principle. Gik moko baka mwabo ukini kawuono en on principle. Wawacho ni content creation ukuri kubed na fulo atamala ni because of 1, 2, 3. Okwacho nikech Raila Odinga wacho ama nikech William Ruto wacho. Nyaka bed reasons. To kineno paro ma kineno discussion mar Gadhoni wa Muchomba e bunge ineno ka en jatelo mawinjo ywak jopiny omiyo seche ma jopiny wuoyo ker ok jatendi japiny moro ng'at manoteri e bunge cha omiyo pogruok gi paro nyalo betie to pogruok gi paro no nyaka bed pogruok gi paro e principle. Now we go back to the game MP Honorable Elisha Maben mheshimiwa Marita ke ibet piny gi penjo niya ang'o ma Honorable Elisha nowacho e bunge nyoro manyalo miyo japiny man piny kabisa cha obed piny wach na Elisha wuoyo maber gima Elisha wacho ni a support because gini dhi konyowa kama is it out of spite no koro odwogo ke ODM koro any opportunity moyudo then an opportunity mar spite ODM nitiere ang'o manobet piny bowacho no e closest mwasekalo 24 gi 1, 2, 3, 4, 5 aneno ber dhi konyo jogem gi jo Kenya e yo makama kosena ni an nasiwuok e ODM koro sani an ako kura gi jo UDA gimoro amora ma gikelo te mana ni yes mane pogruok mar content manowuok kuom mheshimiwa Muchomba gi mheshimiwa Elisha Odhiambo egin wapenjo niya to you are doing ipogri gi jatendi e paro out of principle kose ipogri ntiere siasa moko ma podi goyo mag gweng' moko matindo ma podi goyo mondo ji ong'e
go kura kamano. Mogik to kotieko Cleophas nyiso jopiny gima biro miyo wabed gi sound policies gi laws ama sheria gima biro miyo wabed gi sheria mabeyo ma address the needs mag jopiny. Jopiny nyaka participate e processes ilagi. Jopiny nyaka memoranda ka gimoro ilani kamano. Erokamano ahinya mano wakili Green Odera. Erokamano kuom thuolo bende mar biro e twak okinyi ma kawuono ka in e kaunti ma Kisumu. Wageno ni bedo kanyo kod odiochieng' makare kendo wakwayo ni chang mapiyo kalore gi masira mar yudo kar kanyo. Nyakoro Ramogi Joang' mano Green Odera kendo koro watieke gi kanyo. Ka watieko waweyi kod chenro no mano mar tedo ma opogore. Juma mokalo neno kacha tedo samosa mar omena. Kawuono jalieto ikono gima chalo nade. Nyinga Cleophas Oloje Kisumu Kanyakwar awegi kanyo. Sharon Ngawang duogo gi chenro mar mbako romo. Erokamano kuom kete Ramogi TV.